Chunya go ne Nyasaye maduong' erokamano momiya ng'wono nyadichiel mondo ayudra e duond Lolwe television ka. Nyasaye mondo ogwedh Lolwe television, ogwedh jatelo ma wuon TV, ogwedh ji duto matiyo ka, kendo ogwedh nyaka pate gi bisobe gi joyalo te man ka. Nyasaye ogwedh kambini to yaw mbap piny kambini obed maduong'. Yiena mondo walem kodi kae to chak yalo. Nyasaye maduong' man gi teko, e remo manochwere e msalaba Kalvari. Chunya odendi, chunya opaki, chunya ogoni erokamano. Iwinjori Nyasaye mar nyiseche. Teko gi nyalo gi duong' gi loch ni e lweti. Koro rie badi weche duto. An man ka ne an giri mar tich. Ka ok itiyo onge gima datim. Ruoth koro miya wach moromo mondo ji owinji. Irie badi Baba kendo iti in miyal. E nying Yesu Kristo ma Ja-Nazareth. Amen. Gone Nyasaye maduong' erokamano momiyo an ka. An kod weche ariyo mopong'o chunya to Roho Maler mondo okonya mondo awach achiel. Wena mondo asom wach achiel mondikie muma mar Jo-Rumi 1:28 wacho niya, ne gidagi yie Nyasaye, omiyo Nyasaye nojwang'ogi miparogi olal kendo gitimo gik moko onego gitim. Kanyo kende madwa wuoye to walem alema. Muma wacho ni nitie jomoko mochayo Nyasaye, ne gidagi yie Nyasaye. Nitie jomoko mok yie kuom Nyasaye. Kara fwenyo ni tamruok yie kuom Nyasaye nyalo miyo Nyasaye jwang'i mitim gik moko winji tim ma pachi lal kidaga yie tamruok kata ma yie kuom Nyasaye nyalo miyo pachi lal ma Nyasaye jwang'i mitim gik moko winji tim. Kare yie kuom Nyasaye nigi faida. E seche moko kabiro kata aidha mtoka, to mtoka ni okete wende mag Nyasaye. Taneno ja-Tanganyika moro ka wer iluongo ni Boni Mwitege. Owacho ni njo kwa Yesu kuna raha. Kendo wan man kwa Yesu kagi wan gi mor. Mupimo kaka ng'at man kuom Yesu nigi ngima. Nigi gik moko okwano mang'eny to wachno odonjona. Makuna dier kare ka ruoth kae mantie mwandu. Maparo gi wer moro mano Kidi nowero. Ni wan wa joka ruoth waweg mwandu. Kare ka Yesu ka nitie gik mabeyo. Ka Yesu ka ema kilawi to en molawo ni wasiki. Ka Yesu ka ema ka in lor to miyi nyithindo. Ka Yesu ka ema kidhier to kelo mwandu. Bende ka Yesu ka ema kida ura tiloso ura. Ka Yesu ka kati chieni jochiende gotieko. Kare ka Yesu nigi ber. Muma wacho ni ne gidagi yie Nyasaye, omiyo Nyasaye nojwang'ogi miparogi olal kendo gitimo gik moko onego gitim. Tiende ni sama ng'ato pache olal to nyalo timo gima ne ok opar ni nyalo timo. Nikech pache olal. Koro kidagi yie Nyasaye to ndiko wacho ni Nyasaye nojwang'ogi mi pachgi olal. Wawache wach moro mane arodhogo nogo nyoro. Nayudo gimoro. Gino na arodh nogo e Facebook ko trend e Facebook kanyo. To wachno nohinya kabisa. To nawacho ni wachni nyaka nyise jo Nyasaye mondo ng'e. Ni nyathi moro mane nyathi kich. Mano be mukela mondo asom mumani. Ni jomodagi yie Nyasaye gitimo gik moko onego gitim, pachgi olal, Nyasaye jwang'ogi. Nyathi moro ma nyathi kich ne ni skul. Onge min to onge wuon. Odong' adong'a ni en kanyo to skul to dhi. Ok ang'eyo ni ng'ama ne chudo ne mano to kowachi. To japuonj moro ne ok dwar nyathini e giko mar gik moko dwar te. E gimoro moro ma nyathini timo japuonj ni was against that thing. Ne ok odwar gimoro moro ma nyathini timo ne rach ne. Aparo ni kata kane nyathino oyudo kwano to nege gi thuon nikech ok odware. Nosiko sando nyathini kabisa nikech ok odwar. Adwa ni winj wach mawacho. Muma wacho ni ne gidagi yie Nyasaye, omiyo Nyasaye nojwang'ogi mi gitimo gik moko winjo gitim, maparogi olal. Nyathi kich to tin to in japuonj ng'ama osomo mogik ma koro chamo misara. Gima miyi bedo jasike tang'o. Kata ka weyo japuonj ma jasiki nyathi nyaka kami bedo no nitie jasiki. Mok dwar gik mitimo. Be ok odwar maendeleo ni.
be ok odwar berni, en jasiki. Kendo koneno kaka rika moro dwa ting'ore to swago dok piny nikech ojasiki. Koro japuonjni ne jasik nyathini. Ing'eni nyaka segete nyalo bedo jasik dhako moro matame nyuol. Lek mar richo ma ng'ato nigi spiritual husbands nyalo bedo jasik ng'ato. Masturbation be nyalo bedo jasik ng'ato ma ng'ato timo tima gino kende owuon nikech jasigo make. Ineno nitie wasikwa ma in kendi mano jasigu. To Ruoth okela ka mondo alaw pachi ni nitie wasigu moko. Koro japuonjni onge gimoro amora manotimo maber kuom nyathini. Koro japuonjni ne ok dwar nyathini kabisa, lakini ne ok dware. Gimomiyo ne ok dware be ok nen, be ok nyisre, be ji kia gimomiyo japuonjni ne ok dwar nyathini. Ana paro ni kada japuonjni be kia gimomiyo ne ok dwar nyathini. Kendo chunya paro ni gini notimo kokia notimo nikech ne aparo ni ok en jasigu manodak e iye. Koro japuonjni ne ok dwar ga nyathini kabisa for no reason. Koro chieng' moro nyathini ne temo ga kabisa mondo tim gik mabiro miyo japuonjni here. To kata notimo, japuonjni koka medo bedo ma ok dware. Ne gidagi yie Nyasaye, omiyo Nyasaye nojwang'ogi mi parogi olal ma gitimo gik moko winjo gitim. Inya timo gimoro kata kama wayale sani ni inya timo gimoro moko winjo tim. Tieni no jwangi, Nyasaye weyi ma pachi olal, itimo gimoko winjo tim. Mama moro nyogocho na kowuok Mombasa, ok abi nyise nyinge. To ndalo moko nyocho gocho na gat walemo. To kaka an gi kanisa manyien maonge gik moko, nyocho oro naga pesa matin, to kon pesa no kik igol kana. Adwa ni girom pesa maromo kama e kigol gi. To sasa ma oro ni pesa lemna nikech ne lando ni nitie kanisa manyien ma gik mane kanisa no onge. Kura adwa na bed part of that church. Kato be nan Mombasa, and part of that church e teach ne Nyasaye. Okalem kodi, but I want to be a part of that church. Abe na yie kode. Koro kose oro na pesa didek. Chieng' moro gocho na. Oro pesa mara 4. Gocho ne. To kone bin wiye wil kode bishop. Dungan maga Mombasa, mana nyisi ni kiki gol pesa na nyaka chieng' moro nyisi ni gol korom. Sani koro giromo koro gol. Idhi ng'iew go kom. Tago nero kamano ke. Sasa mano oro naga pesa tago ero kamano. Mani kita an ka ng'ato oro na kata siling 50 tagocho ne maka ok nyalo mako ta oro ne message ni ero kamano inya Nyasaye gwedhi ayudo. To mama ni kona ni winjo. Adwa timo ni neno bang' lambi. Pesa moro mana oro matin makoni ka oro tileme te kan nyaka chieng' moro rom kaka igol no. Adwa timo ni neno bang' lambi. Ka ng'ato yie kuom Nyasaye mangima achiel nyoro tinende kendo nyaka chieng' Nyasaye mok lokre to gimi wacho Nyasaye timo nikech ondiki ni gima ng'ato moyie kuom Yesu gimo twe piny ko twinye kipolo ko gonyo to gonya kipolo. To mama ni wacho ni ne en gi chando adier chieng' mano kongo wuoyo koda to kanyo paro na to pacho ywayo gima no kongo wacho adier. Nikech gin ji mang'eny kabisa mok nyal paro ni wis hut ang'o mano wacho ka in kiselemo titieko. Koro ka ng'ato duogo moparo ni tinyalo pare yo bongo kucho ni gima kama ng'ato no wacho na. To kona ni en gi lo. Estate manen gi lo be okawachi. To lopeni no mae. Koro sama no ogolo pesa matis mondo chokro rom kata koma achiel kata koma ariyo cha. To ok gol nyaka chieng' moro owach ni gol cha. Esaka sa mano oro pesa to kwane lem nikech imaya puodho to gimo miya kia. Imaya plot. Ne wachako lemo gi mamani. Wach manyobuoga ma woro sana makoni kare Nyasachwa ndike mu madiera ni no ora wach to wach no dhi motiyo an Nairobi ka to mama ne Mombasa to waoro Nyasaye mondo chop mu mama Isaya koro ni ne uru an ruoth Jehova Nyasaye bada ok chiek itabe ok nok Nyasaye nigi bade chopo
to naleme puodho na adier. To kosegolo pesa ni didek, to pod omiya onyo ni kik agol pesa no. To kwan pod lema to lemo. To kane oro pesa mar ang'wen to kon an gi wach madwa wachoni, ma wach machama, wach ni chama. Be momiyo achaka oro pesa nikech wach ni sanda. To kan nega gochi mondo apim ni kon an gi credit wachna. Nikech na ng'eyo ni simba ywak kabisa makopona nego ne kak to ng'ato donje line to kobi yuda. Koro nadwa na tiye kode chuth ma ng'amo yudo wakwa na line no ema mondo riti. To wachona ni kaka ni lemo na puodho Nyasaye nigi teko. Sirikal ema nodonje wachna kakia kako chakore gi kako gi kakia dier. Kare Nyasaye nyalo oda sirikal mondo tine ng'ato ma imayo gire gi thuon. Mano wach mano mora kabisa. Nyasachwa nyalo oda sirikal ne sama ne lisu chiero wuod dhako machiliel. Ang' dhako moro wuok Elijo nyiso no wuok e thurgi Elisha. Nikech kech biro chiemo to mama ni no wuok kaito puothe gi chambe gi ute no us no kaw. To ka kech orumo to duogo. Koro dhir jatend piny mondo miye puothe. In fact mano wach maro ema tera. To kochopo kacha to yudi jating' ndai mar Elisha ka ruoth openjo gik onni ma Nyasaye osotimo e lwet Elisha. To wacho to dhako cha sieko. To koni ruoth ma dhako nogo no ma wuoyo ni kuome mane Elisha ochiero nyathine. Dhako no kelo report kaka no ma e puothe ko onge. No chuni jatend piny mondo gol order mondo duokne mama no puothe gi chamo secheke puothe bang' higni 7 gi ute te gi gimoro amora. Apako Nyasaye nyiseche. No mi aparo dhako mane piny Mombasa ni kare Nyasaye nigi order en go rant mang'ongo mako chiwo rant to gimoro amora timore. Omiyo sirikal nyodonjo ma sirikal oyalo lope moduokne lope ma sirikal omiye loya mar sirikal. Akia ni binjo wach mawachoni. Pesa mana mano chuo matin. I'm not preaching about plant seeds. Tawuoyo kuom gima nyonya jatich Nyasaye nyathi Nyasaye cha ogolo kowuok e piny Mombasa kooro na mondo anyiew go kom kech nyalando na onge. In fact na onge go. An na yaw kanisa nono ka an gi Nyasaye ji ariyo. Aonge partner. Aonge donor. Aonge gi NGO. Aonge ng'ata. An gi Nyasaye gi Yesu. Watawala to wadhi. Apako rabi. To kuna ni sirikal nodonjo momiye nyaka loya mar sirikal. Moko chul. Sirikal ema chul. Maloyo yalo ma oduogne lope mokone no dhio title deed. Ma sirikal ema olosone. Apenji ka Nyasaye timo diwa wach ang'o kuom Nyasaye matimo gik madongo. Ruoth timo adier. To awacho ni bishop kiselemo to bang' miya lopa to ng'ato biro ira ni mondo akaw gari. Anda kaw gari? Ana onge pesa. Ni ose ora mondo mi gari. An mama no penje an akaw mitoka. Yani okang'eni mama ni chal nade akeno nenore nade nikech pok anene wawuoyo sime. To ng'ato chune mokaw gari. Okora ni bi ng'eri bang' lambi lopo duogna mitoka be an go. Mano Nyasaye matiyo. Pod anwoyo kendo ni wan ka. Akelo ng'ene mixture otama ng'iewo akombo moro ma bende ipama makwamo. Iweni ng'ama muche ne rumo to daktari diyo kore. Ema an ga komba aonge ga dier mar Roho Maler. To ka Nyasaye mitiyo ne nya penjo beche kona nitie mar 30,000, 28,000, 26,000 moko gotindo. Dala mi Nyasaye ma Nyasacha. Mondo miya siling 30,000. Anyiewo go mixture. Apako rabi. Okakwa ini mondo ni kora yalo ni koro ban. An be ng'eni ondike mo maluka ni ng'amo duomo emi yawne, ng'amo manyo ema yudo, ng'amo kwayo emi miyo. Kora tiyo gi muma Nyasaye gwedhi. Mama ni nogo na wach opimo na wach makoni. Ai!
mane nyasacho eno jamuomrega Daudi ka Jesse nonene komwomore kuom wasik Daudi ma Daudi wacho ni ai abiro chako jali ni bel parasim tineno ruoth ma jamuomre nikech omwomre kuom wasika kaka ora muomo genge. Nitie Nyasaye manyalo muomre kata sama wene. Eka japuonj cha ne ok dwa nyathi ne temo juu chini mondo japuonj ohere, ne ok nyalore. Koro chieng' moro japuonj nosiko ka timo ne gik maricho odiochieng' kodiochieng' ni akia loko gino maber, akia kati awache maber. Koro japuonj ni ne sando nyathini mako nyathini nosiko ywak kodiochieng'. Japuonj timo ne malit nyathi koro ywak. Ok ang'eyo nyathini ywak japuonj timo ne malit, lakini nyathini ywak nikech nyathi kich, lakini no ywak nang'o motime. Aparo ni wach mane japuonj timo ni ema ne mi nyathini ywak. Koro no ywak kodiochieng'. Sasa mine school tano ywak. Koro odiochieng' moro achiel jo missionaries nobiro e school. Koro jo missionaries gi ne dwa pogo mich, ne gin missionaries moa Amerika. Koro ne gidwa pogo mich. Ne giamua mondo gilim skundno mondo gipogie mich. Koro kane gichopo e skul mondo gichiw michgi ne nyithi skul, to japuonj wacho ni mondo nyithindo pang laini eka missionaries opogo gi mich. Hawi maber kata hawi marach, nyathi ma japuonj ok dwar cha ema nobedo e mstari wa mbele, the front line, laini mokwongo. To ka japuonj obiro mondo ng'i nyithindo mopango laini, to ero ka nyathi moko dwar cha manie laini mokwongo, to kawo nyathi che kind ji ka missionaries go be neno gikia gimomiyo, to duoke e laini mogik mondo kimiyo ji mich to mich orumne kapok omiyo or, kimiyo ji mich to mi jamotelo gi mabeyo to en bi miye marach. Ai ne gidagi yie Nyasaye, omiyo Nyasaye nojwang'ogi mi parogi olal ma gitimo gik moko winjo gitim. Sama nomako nyathini kotero e laini machien mondo ang' mich orumne kata miye marach, to nyathini ochako ywak. Koro nyathini chien kuto oywak, nyathini ywak gimotimo kia. Koro ka missionaries ka nobiro e klas, to yudo ka nyithindo pango laini kabisa, to nyathi ma jakich cha to kete laini machien to ywak kuro be kech ochune gi gima ne ok odwar. Nyasaye dwa miye hawi e laini mokwongo, japuonj odagi. Mano dwa japuonj, ok Nyasaye. To ka missionaries odonjo, winji gima Nyasaye notimo. Kawuono mane ka Nyasaye biro timo ni gima jasiki ok dwa notim. Nyasaye biro timo ni gima anyuola nowacho ni ok notimre. Nyasaye biro timo ni gima mbese nokoni wayombe. Awacho ni adiera maro maler ni kawuono nitiere Nyasaye. Ng'ama ok dwari masandi no mano dhano, to gima Nyasaye dwa timo ni kawuono biro nyisi ni nitiere Nyasaye moro. And God is going to raise a standard in your life that will make your enemies to know who God is. Nyasaye dwa timo, dwa kete kiwango moro menyaka wasiki biro ng'in mayo jale kare nigi Nyasaye. Eka sama ne nyathini nodhi chien ka ywak, modhi obedo chien kuro. Anana kuro koro pi wang'e chwera. To chunye kucho chamore, ang'o mi japuonj ok dwarago. To ka missionaries nobiro kuom dakika moko matin, to sama ne gidwa chako pogo mich, to gido ka the front line mokwongo cha, man mbele ma japuonj ogolo nyathi cha mondo mi mich, obiro mi mich marach kata mich orumne cha. Joma okwongo mowinjo kwongo mi mich ka, missionaries kobiro to ka gichopo machiegni gi blackboard, to missionaries ochenjo mind, ok gin Nyasaye mane dwa gwedho nyathi kich ema nochenjo pachgi. To giwe laini mokwongo ma japuonj dwaro mondo gichakgo, to gidoke laini machien kuma nyathi cha ne nitie ka ywak cha. Apako Nyasach Israel. The first gift, chiwo mokwongo mane joko ting'o mabeyo, nokwongo mi nyathi cha.
Koro sama missionaries obiro to oyudo ka nyithindo pong' nyaka dho blackboard kaka gidonji mondo gipang line gimbi japogo nyithindo micho tamogi to chien kumo tere nyathi yar koro ni nono to gikalo gineno ka ok ginyal chako gi mbele to gidok chien to ka gidok chien to giyudo nyathicha ke nyathi mani chien to ka gichopo to the first person to receive the gift was the boy mane japuonjo kudwar nyathi mokwongo mano kwongo mimich ne nyathi ma japuonjo gole laini mokwongo to ter laini machien mondo ang' micho rumne kata miye gik maricho to ka joko bire class to yudo ka nyithindo mokwongo gi nie line ni but blackboard koro kaka missionaries kal onge to missionaries oluoro to biro chien kuma ne oitie nyathicha ka nyathicha ywakecha to ng'at mano kwongo mimich gi missionaries en nyathi mane japuonjo ok dwar mane japuonj sando pile pile mogole laini mokwongo mondo miye mich marach kata mich mondo rumne cha ma nyathicha noneno ng'wono mopi wang'e notuo mobedo gi kwe an ka mondo awachni ka Nyasaye dwa miyi gimoro to kata chung mana jojesi mondo olor ni gino kik bi to Nyasaye biro manyo otuchi moro Nyasaye nyalo tobo kata tado mondo olwar ni gino kama intie kata omiyi lweti kata oketi wi ka diedi nikech ka Nyasaye dwa miyi gimoro to onge ng'ama chung e nyim Nyasaye matamo Nyasaye tiyo. Ane ka mondo wachni sani ni ka Nyasaye dwaro mondo gwedhi to nyaka kawuono mayalo kani Nyasaye biro gwedhi ma kata ng'ato ok dwari to jasiki ema biro tho. Gik maricho ma jasiki timo nigo ema biro lal to Nyasaye biro gwedhi. Jasiki nyalo rondore to Nyasaye biro gwedhi. Jasiki nyalo piwangi mane chwer biro dok kuom jasiki mondo piwang jasiki chwer nikech en ok odwari to Jehova to dwari. Mama wacho ne gidagi yie Nyasaye omiyo Nyasaye ne ojwang'ogi parogi olal ma gitimo gik moko winjo gitim. Nyasaye nyalo timo ne tim mabwogo jasigu mane ok dwari maduki chien. Ing'eni nitie wasikwa moko makata mondo ting' wi kama to duong'o wi doko piny. Onyalo duong'o kaka dhano to Nyasaye biro ting'i malo kaka Nyasaye. Ane ka kapok walemo be iwinje ni nitie wach moro mosetami gi lala misewuotho ne mosechami oseyang'i osetim gik malich to onge lokruok. Be iwinje ni nitiere wach moro mowinjo Nyasaye lokni ataro samoro oseduoki ng'ech makama ji nitie nok dwari kendo jachien osekelo gimiluongo ni the spirit of rejection e ngimani yani chuny ma ok miyo ng'ato ang'ata ok dwari wiro kuomi chieth wiro kuomi takataka oketni mask mok mari koro in gik mitimo rach mana ne ji kawuono an gi Jehova were Nyasaye matimo gik malich obiro loko wang'i momi nyaka joma nyok dwari wasikigo ng'i ka gima chieng' chamogi magigoni sarut magipenji ma be ka ng'ane adier to ma be ng'ane makata kidhi romo kodgi to nikech koro giluori koro gibagni abaga koro yo nikech ok gidwa ni girad kodi ndi nikech ne gik mane gitimo ne richo to nikech Nyasaye oloki mibedo ng'ato machielo omiyo gibiro bet moluori maka gineni to kiondko mar Jehova kwongo goyogi. Bende nitiere ng'ato man gi wach kawuono madwaro mondo Nyasaye otimne gimoro ma ono. Apenji mama, isechandri gi jaodi maromo nade? Kawuono Nyasaye dwa loko gini ataro mine gik mabeyo mane ok ipar. Apenji iyuse rami marom nade to iyuse kai marom nade to tibu ni oseyud kodinore maromo nade. Wane ka tinende ni mondo Nyasaye ma Nyasacha otimni ng'wono moro. Dhako moro nyicho kona ni in kilemo tisiko mana Nyasacha an bende adwaro Nyasachi no mondo bed Nyasacha. An be kawuono an ka mondo wach ne Nyasacha no dwa timo gimoro. Chieng' Jumapil kancha wane kanisa to mama moro timo neno ok nanyal paro ni nobiro nyaka oda mana kia. Ananene ko biro lemo. Kare nobiro nyaka oda. Ka en gi tuo mono winjo dhi yange. En gi growth e iye. Makor tuo rome. Ing'eni to nyalo rome chweri jokodi. Manyuola jogo kodi mameru gi wuoro wuok kuomi. To Nyasachwa ok joga gi ng'ato. Kato tow motow go ema Jehova dwaro. To wachne kana lemo ne to kodhi osiptal mondo yange to wachne ni mondo goye picha to kogoye picha nikech gicha no osegomo yudga to bang' lamo Nyasaye ma Nyasacha
Nyasaye mano chiero dir joma tho. Nyasaye mano chango yama kora chwich ko otore. Nyasaye machie moro wuoyo kod jayalo Jacinta jambo manyar kokwanyo. Katienda rama makanyo abet piny kama to kachung tasuto to tok tiendo kuot to gima tima takia. To Nyasaye ma Nyasacha ni udhi wuowa gi Jacinta nyar kokwanyo. Kaene piny magina. To kone Nereah. Ni tiende marame no ok rame. Olem nikech tiende no nokwany. Tan Nyasaye sebiro mondo awuo gigo. Adiera mar MALER Nyasaye mane wuogi Jacinta no changa. Tiende na kia kuma odhiye. Be ka paro kama e ka paro ni echa tiende moro ne lit akia kuma no odhiye. Makuodi cha no lal. Awuoyo kuom Nyasaye ma Nyasacha. Jal manyotimo ne nyathini ono ka japuonj ok dware. In ng'ama ok dwari, jichino ok dwari nang'o. Nyasaye dwa timo ni ono sani. E kama macha kodhi e picha to yud ni growth onge. Kona pana. Growth nitie momiyo abiro nikech nomiya appointment mar yeng'o. Growth onge. Uchako ore ka dokta machielo, growth onge. Nogo e picha maradufu marakadha. Ok oyud gino mopenjo ni dilala dier. Atemo wacho ni nitiere Nyasaye manyalo twist gi jachien mokel gige mabeyo. Nyasaye manyalo lal gi paro mag wasigu mokel paro mabeyo nyimi. Dhako cha nyotimo neno koganda makwaro pie piny. An koka pacha elore kare mama ni nase lemo nega. To kare mama ni nobiro oda akia. To Nyasaye katiyo to mane Nyasaye ino king'e nikech ino kiti ano kati to Nyasaye matiyo koda nikech en Nyasaye ene motiyo ano kati no kona ni tich matiyo ne ok tichna mano tichne adwaro mondo walem kodi e wach manade ma jochien oketo kuomi. Apako Nyasaye maduong'. Yiena mondo walem. Nyasaye biro kelo gik mabeyo kama jochien oketo gik maricho. Nyasaye biro kelo kwe kama jochien okelo mafurugano. Nyasaye biro kelo ngima kama jochien okelo tuo. Nyasaye biro kelo mwandu kama jochien okelo dhier. Awacho ni kama wasigu nitie Nyasaye dwa loko sani moket gik mabeyo. Yiena mondo walem. Apaki Nyasaye maduong'. Ratego ruodh muma, ruodh lela. Nyasaye manowalo Yesu ka piny okwamo ka piny odiwo. Ni yudo ka onge ng'ama ne nyalo loso to mana Yesu kende. Momiyo muma wacho ni nibire kido machal kod kit dhano mondo res jogi. Nyasaye mangima. Jal momako TV no inene, jal mayuak no inene, jal momako kamarame no inene, jal mimayo lo no inene, jal mimayo mwandu no inene, jal manyo oyudo accident makaito loyo chamo pesa neni inene. Ruodh duog ne gige tim ono. Nyingi maduong' mondo yud duong'. Amiyo nyingi duong' sani nikech isetimo ruoth. E nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Agone Nyasaye erokamano momiyo an ka adier. Aseneno ng'wono. Nyasaye with ji te. Katisero na mana selling beach nikech wach kanisa. Nyiso ni tiyo ne Nyasaye. Nyasaye ogwedhi. Adwaro muna chaka lando dichiel. Aonge mic. Aonge gi mixture. Peso tama. Kama gike ne magike. Waheo hall ma wantie. Adware tent. Nyayudo ni tent achiel kende mating'o ji. Ndalo manjok corona. Uting'o ji 100 ndalo ma corona. Sani uting'o ji 50. Siling 75,000. Aonge pesa. To Nyasaye mayalo nigi pesa. To bende in miwinja Nyasaye omiyi pesa mondo itine go Nyasaye. Pesa mineno in gono eming'iew nago tent. Pesa ma in gono eming'iew nago mixture. Nyasaye ogwedhi oro gimoro mondo watigo tich ruoth. Nyasaye mondo ogwedhi e remb Yesu Kristo ma Nazareth. An Bishop Nereah Mbewa mar kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan Kaloleni Social Hall. Jomoko mo ok ni Njogo Road, ma ok ni Kagundo Road. Yiena mok adandora. Yiena mondo lor town, idhi ka OTC. Ka tuk malori study. Penj Kaloleni Social Hall kati gochi. Wabiro kawi message kioro to Jumapili wadich kabisa message nyalo deko mikwam go sime wamaki mondo waromni ji duto mawuok Kagundo Road mawuok Dandora mawuok Njogo Road maluwo Njogo Road mawuok Utawala Tasia kamano nyaka pipeline maok lu Mombasa Road maluwo Njogo Road lor study gochna ibiro yudo wakanyo. Nyasachwa timo gik madongo. We welcoming you. Nyasaye mondo gwedhi nikech en mantie 0 ji wacho na gani namba nok wuogi screen. Ok ang'eyo ni nang'o. 0720403913. Tiende ni 072 0 4 0 3 9 1 3.
Nyasach hon nigi ranyisi mondo gwedhu. An Nyarasembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School, atedo kara chunyo ka Uma School Kandiege, ajal ma Yesu Kristo nowaro. Nyasach hon nigi ranyisi mondo gwedhi e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Shalom.